wami jalango gini de koro waonge kitabu mbunge mageme made koro teno baba ka koro mago gik makoro wan bende wapuonjore kaka party ni kwadhi mbele to nade moningo bed ni wakao wamiyo tiko mag party to riembo go party. Koro an gi weche matin ok be ngech to ung'eya. An miluonga ni John Mbadi ma jakom. An e chairman du mar ODM e piny mangima ok kata Kenya ka kende. Adwa chiwo puoch gi pak makende ahinya ne Governor ma Siaya James Orengo kuom keto maino mare e weche mag pur kendo ng'iyo ni devolution otiyo. Gima waneno ka en ranyisi maber. To gimoro nadwa na wach nu jo Siaya kuom Governor maru. Jim kora ng'eyo igni 32. Nang'eyo Orengo higa mar 1992 kapod an nyathi skul pod asomo e University of Nairobi. Wabedo kode bunge higni 15. Kendo adwa nyisou ni Orengo en achiel kuom mentors maga e siasa makora goyoni. Kendo kadipo ni nitie hierarchy mar luor te siasa wani koa kuom Baba Raila Odinga ng'ama luoro next e siasa me Kenya ka en mana Jim Orengo. Nikech en ng'ato ma ok ohero weche mag mibadhi. Omiyo jo Siaya un gi yawe. Un gi ng'ama ok ohero weche mag mibadhi. Amor kodu kendo agonu erokamano ni ka baba noora Siaya ka. Noora e counties wa mag Luo. To Siaya ka nabire ndalo 5 kwa campaign gi Jim. Nusingonwa ni udhi miyowa 6 piece. Kendo numiyowa governor mar ODM Jim Nyamayanga. Omiyo dok Jim mar 2 ok oningo chandu jo Siaya. Oningo bedo automatic ni Jim dok kendo bedo governor for his second and final term e Siaya County ka. Kutimo mano anda bed ng'ama mor mokadho. Atieko weche ma Siaya. To koro gemu ka to tabu nitie. Ng'at manyocha walemo go e Kristo owe wodhi obedo ja-Budha. Koro en a Buddhist. Koro kuro waonge kode kendo waonge gi Elisha gi gowi mora mora. Kako sedhino baba wang'ni kata Elisha gombo noduogi kiyie we ago ne break ageng ne ke thot kikodonji. Ngecho kinyal bedo ni sami duaro kom tipako ODM ma jo ODM miyo tiko to kidonje bunge tichako ndhogowa. En wich kuot ni koro wan game kasani ni to mjumbe magame to onge moteno baba ka. Omiyo ng'ama dhi bedo mjumbe an bad wanuoyo magame to wakia to ng'ama ok dhi bedo to en Elisha Odhiambo. Uyie go koso udagi. Ke chama marwa mar ODM ni en ben mnadin. En anidhi e pole mokwayal. Chama mar ODM wan gi din mar ODM miyale weche siasa. Pop mare en Raila Odinga. To cardinal to Mbadi mochung' e mbele ukani. Gima popo wacho cardinal tich ang'owa soyo eji. Kora kelo soyo nu ni ODM e chama marwa kako ganda maka. Kendo ODM okwako Kenya mangima. To kik ng'ato wuondu ni weuru keto tong gwendu e okapu achiel. Nikech king'iyo dhoudi te me Kenya ka, dhoudi mideo, dhoudi mosego okang' e weche mag siasa gin mane party achiel. King'iyo jowa makoro sani nyomayo watelo ni, jo Kalenjin gi, nyogi gomna kura ne party adi achiel. King'iyo jowa ma jodiere, ma jo Karabuon, Atwara, nyogo kura ne party adi achiel. King'iyo Wakamba atol, nyogo kura ne party adi achiel. Omiyo in ka ng'ato koni ni mondo upogru, mano ng'ama mai teko kendo ng'ama mai gimi nyalo dhi ge mesa sama ji wuoye mesa. Wan chama marwa en ODM, supremo marwa, party leader marwa en Raila Amolo Odinga. Kata en Kenya ka
Kata ena disa baba, keno baba kanyo tu wale monie, mono Nyasaye koyie. To mi ibed president mar Afrika mangima, makoro president prabich gang'wen ka, bedo kodie mesa, sami pango weche mag dongruok mag Afrika. Wan bende kanyo, dipoe kwa yude pesa moko, kata ring road motamora losani. Dipo kwa yudo pesa, koro losnwa ring road. Koso, to ka in kucho, to watu wange ni in ka. Kendo ine mimi wa direction. Joma celebrate ni baba dhi Ethiopia, gina joma nyowewa. Modhi kocha. Wan wang'eyo ni baba to dhi Ethiopia to chunye to nika. Udagi koso yiego. Nitie ng'ama osechwanyore. Koro baba ayany to watamore, ng'ama yanyi watamore nyaka joma chope tamogero e miechgi yanyo mana baba. Ni mondo gimanyi tich karuto. Mano wadagi. Wan jatendwa manyisowa kama wadhiye en Raila Amolo Odinga. My final comments. I also want to agree with Wandai, who is our minority leader in the National Assembly. And Wandai, we have a big problem. The current parliament we have is an impotent parliament. It is sad to read that a member of parliament who passed the Finance Bill 2023 is demonstrating with farmers in Muranga that farmers are being mistreated by KRA, Kenya Revenue Authority, and is demonstrating against the very law that he participated in passing in parliament. That tells you the caliber of leaders that we elect nowadays. We elect leaders who don't even read the very laws that they pass in parliament. Shame on them. Shame on them. You cannot represent your people in parliament and you don't even understand what is going on in parliament. Those MPs from Muranga, I sympathize with your electorates. We told you that that bill was bad. You rejected our plea. Now, gicham nyanjigi. Mogik, on this issue of devolution, again, I want to agree with my minority leader. We must make devolution work. The shilling has depreciated in value by over 30%. And you are still giving the counties the same amount that you are giving them almost 10 years ago. There is no way counties can progress if the value of the shilling has gone down, and yet you are giving the same money that you gave 3-5 years ago. As the chairman of Public Accounts Committee, Jim, I want to report to you this, that we have already finished the 2020-2021 financial year. We have tabled it in Parliament. My committee is finalizing 2021-2022. By May, we will be done. Then 2022-2023, we will be done by October this year. So there will be no outstanding audit reports from the Office of the Auditor General. So they will not have any excuse of saying we are still using 3 years back, accounts of 3 years back. With those many remarks, allow me to take this opportunity to welcome the leader of the Roots Party, the famous Wajakoya. Thank you. Haya.